Professor, Honorable Professor Tom Ojienda, Senator Makisumu. Erokamano nyoko mwaseche Prof. Erokamano. Kapok odonje fuonde mopogore wach mar ngima, kata nengo mar ngima, wach mar thieth, wach mar puonj, kata wach mar somo. Mokwongo, king'iyo higni 3 makoro sani President William Ruto osebedo e telo. Ngima jo Kenya oselokore yo maber, kose yo marach? Erokamano Trevor kuom luonga e duol mondo wanon tie weche mopogore. Daher wacho ni mokwongo kuom weche mag ngima kata cost of living. Ka Uhuru wuok e telo, ka wang'iyo sani nengo mag gik moko. Uhuru wuok e telo, dola ne 100 odhi nyaka 150 gi 80 modhi malo. Sano dok 130, osedok piny. Koro impact ma dola en ni gik migolo oko kaka mafuta. Miyo mafuta kogolo oko e bei mang'eny, to gik moko nengo gi dhi malo. Koro mbele kacha ne otek kabisa ka Uhuru wuok e loch, nikech sirkal no keto gimoro ni government to government deal manikelo ga mafuta e Kenya ka. To bang'e waneno ka nitie lokruok. Masani ngima bedo maber, omedo bedo maber kata ka notek kamano. Kech osebedo ka notek, lakini sani odhi bedo obedo maber. Koro inya wacho ni waneno face makoro nengo sukari, nengo mogo, nengo mok chapat odhi piny koluwore gi, of course nitie gik mang'eny, dhaw mar Ukraine gi Russia ne be omiyo nengo mar mok chapat no dhi malo chien kacha. To bas koth biro chwe maber, jodo bando mang'eny, jopur, mano kendo koro miyo mogo nengo ne odok piny. Nengo sukari be no odok piny maber nikech mbele kuno ng'eny. Koro wanya wacho ni cost of living osebedo ka berore, dhi maber, notek ahinya chien kanyo, sani koro odhi maber.